Kuro mama Ida Odinga maen minod jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ojiwo jodak ma kaunti ma Siaya mondo mak pur motegno kaka yor tieko midhiero mar kech ma osebedo ka kwako thoth counties ma pacho kaendi. Mama Ida ne oloso Ugenya e romo mano yuayo moko kuom jotelo mag Azimio la Umoja kanyakla kod jatelo mamoko ma bende oloso ewi siasa ma pacho kaendi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Elimbe mare gwenge mama Siro e kar chung'od bura ma Ugunja e county ma Siaya. Mama Ida Odinga po chenro mag bero sekta mar pur moseket gi governor ma Siaya James Orengo. Kanya neno gibanya jimio timo. Onye fleet of tractors. Makata ke inya ni game ngeno ko puro gi lwetgi. Tractors ditie wabro puro go. Kaeto wacho ni kisepuro beloso puothi maber to bro miwa free seeds to kose mi seeds to bro mi fertilizer kora ngomiyo kech dikawa e pinyni nitie ngomiyo kech dikawa onge it can be done. Mama Ida no ten gi jatend duond bura mar Roots Party Wajackoyah mano okoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siko lungo nying Raila Odinga e rombe mothoro yuoroe. I'm telling Gachagua, shut up. I'm man enough to tell you today. Ruto is our president, we respect him. But Gachagua is bringing Ruto down. Kose. Every morning, Raila. No, instead of even saying Raila. Every morning, Gachagua is on Raila. Lunchtime, Raila. Dinner, Raila. Akwere kose ukakwere. Wajakose Rigathi kuom kelo siasa mag dhoudi e county ma Nairobi. Kitalo baba santatali. This man is an enigma. When they steal his votes, bringing in tribalism and Kikuyu politics in Nairobi County, I'm telling Gachagua, shut up. Ja od bura ma Ugunja mabende en jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi osingo nyiso ganda kaka jotelo manie piny owacho ok owinjore bedi e telo. Adwaro mondo wang'e uru no higa mabiro ni dibedo a defining year in our politics. Kendo is going to be extremely painful for those usurpers of power. We are going to demonstrate the whole world that the current regime which is in power does not deserve to be in power. Oh, come on. We are going to demonstrate through word and deed. Kendo maonge luoro. Jotelo go ne wuoyo nyasi maduokero kamano mano obagi dala governor ma Siaya James Orengo. Nyasi mabende no oyuore gi jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni kuana tama